e got kae okuche wacho ni ne gipitisha gine mar moko mek avocado gi iluongo ne finance bill ma 2023. Thank you. Nine gipitisha kao gisomo. Akia ni nyaparo gino kata ka mamago gimomiyo ne omiyo kata ne jo UDA uchungo gine. Jo KRA manodhi Mount Kenya. Yeah. Mana paro. Ka koro ikonowa ni wadhi ang'owa e parliament ni mwagi watetia to kuno be ging'enye ma gimokon gie ka State House ni dhi upitisha gino kata ka ukugolo koma gin gidhi without kata somo kata topic mar gino giwacho niya nokonwa ni watimang'o ni wapitisha gino gimomiyo sani pod gitimang'o giwakineno kata wabunge ma Azimio ne kanye seche ma gino kalo gitin iwinjo wabunge mar Azimio nopingo gigi lakini nikech namba gini piny iwacho niya ng'at muloi iwene yotimang'o kalo lakini in kako iwene giyo gikalo no inti donga dir ni niya anto nachung'e gima kama kata kane giinga aya wach mar gari miwacho mar tax ni ko gima president owacho ni ng'eny geche mantie gi jo Kenya ni gi loans. Example mi example kaka jok matindo mago Uber. Gin jok makao geche Mombasa odhi kata gi siling 500,000 timie gari. Kose mie gari to iyudo ka koro kila dwe ochulo kata siling 40,000 ama 50,000. To odwa chulo gini a period of higni 2. Koro kaka sanie wawache ni dhi kao gari to ne in gi siling 300,000 ama 400 to gari mikao en mar 1.3 million. Iwinja kato finance bill ni dhi kalo within is it 2 months or 3 months kamai okalo imedi baden kuom baden moro mane ingo mondo mikonyri iyude gimoro minyachamo kako kata sani kata tich mar Uber no yudo ka jogo yuagore ni pesa onge geche gigo imako iduoko kati chaki imedgi wawache ni en 2.5 ok en 1% kaka nowacho cha en 2.5 wawache ni kao gari gi 1.3 million 2.5% mar gine en pesa di en almost 20,000 kadhi mbele kanyo ama 10 kadhi mbele imede e pesa cha ipani ng'ani dhi survive na kae kama kuodhi medore i Kenya te kama pod idhi nege jo Kenya nikech koro ionge gi gimitimo nikech ka sirikal ndiko joggi iyudo ka nosekonwa maber niya sirikal nitie gang'owa gi share gindiko jo shechgi koro iyudo ka kae we kata gari kata ndiga idhi ketni ushuru pikipiki no wach ni dhi ketni atamala 10. Aya ing'eni ni wacho pikipiki anta we pikipiki nikech pod en mota pod oringo gi mafu ndiga ma ine ma inyono gi tindi ma idich ma luya chotni bebe chudo. Jodongi neno jodongwa madala ka giikre ni chudo kaponi gini